onene otime yor ler kendo jogo manitiere kod to ok obedo kod to moro amora. To sirikal kinde duto e kinde ma giseng'ado bura ni gidwa kete lwet ji giwegi kembe mag sirikal kata gidwa privatize kembe mag sirikal. Gino ma kinde mathoth sirikal wacho ni en osingo ni ka okete lwet ji giwegi to bobedo kokonyo jachul usuru. Ere kaka privatization konyo jachul usuru kaluwore ni yes koro sekawe onge lwet sirikal entiere lwet ji giwegi. Ahinya nyato ka wang'iyo wechego mago ma wanyalo wacho ni privatization makamano ere kaka benefit ordinary taxpayer kata ng'ama chulo osuru to kwang'iyo e yore ma kaka otime gi kaka idhi taye. Erokamano ahinya. Nitiere migawo ariyo ma privatization konyo godo jachulo usuru. Mokwongo, nitie kembe mag sirikal mano bede established for a very specific purpose. Nonego bed niya gitimo migawo mopogore opogore. To tiyudo ka pod sirikal okete budget gi under the ministries, department and agencies, gikete department gi ni pod wan usuru mwachoko iwinjo under our domestic revenue. Ni ushuru ni ema pod konyo in terms of operations mag kembe gi. Seche makoro igolo gini e lwet sirikal titere lwet ng'ato majapiny. Manyiso niya the budget deficit mwabedo go mang'eny ka nikech wa support kembe monego bed ni support wa. Manyiso ni iyudo yot moro. Koro instead of kao pesa ni pod dhi support kambi ma ok make any profit to kambi no koro okawe okete lwet ng'ato manyalo rane individually. Pod mano iyudo kaka iyudo yot moro matin in terms of budget funding to gi budget deficit. Koro usuru minyalo medi ni under the finance bill mang'eny mondo mitem support go kembe mok dhi maber koro iyudo yot. Mano is one aspect ma japiny yudo go yot. Mar ariyo, iyudo ka kitimo privatization nyalo bedo ni maybe wan gi limited expertise e kambi go, wan gi inadequate capital, wan gi technology ma oko nyasani. Seche moko ma kambi jomoko ma private investors obiro gi technology to gi expertise to gi resources, ginyalo miyo wa thuolo kaka oganda mondo mi gi create job opportunity kendo kembe gi be koro nyalo bedo turned into profit making ma koro usuru ma sirikal onego bed ni kao ola oko to ginyalo yudo ni taxes kende ma giyudo from kembe gi yudo miyo wa yot kaka jo Kenya mondo mi avoid the mismanagement kata corruptions manitie kembe mag sirikal ma onego bed ni kaka gibedo structured to nonego bed ni giloso profit to nikech issues mag bureaucracy and corruption ok gibedi ka giyudo usuru. Mane yo ma wanyalo yudo godo yot kaka oganda. To kendo one thing magino be nyalo inyo wago en ni seche moko government subsidy ne konyo japiny in terms of the